Weyo thuolo gomenda maching maromo gana 30 moro ka moro jopuonjre 5 kuom 12 ma skund yawuoyi ma Maranda manyomaki otieno ma Jumapil kitudigi kod tiayo mach kar nindo mar skundno kendo wang'o mwandu kaka Steve Biko lero. Jopuonjre 33 e skund yawuoyi ma Chesamisi mayudore Kimilili bende ondhigi obila kitudogi kod mach mane omuoch kendo wang'o mwandu e skundno. Bang' bedo wen sirkal kuom thuolo mar ndalo 5, gikone jopuonj 12 mag skund yawuoyi ma Maranda sub-county ma Bondo ochwal e doho ma Bondo kitudogi kod tiayo mach kar nindo mar yawuoyi e skundno motisno Owino B kendo wang'o mwandu ma nengone romo $2.8 million. Is adequate as it has balanced the interest of the children. This matter. Ang' timo nonro ma wiye kendo rango report mar obila ewi tim makochno, apisi mar Jamin Buche onyiso doho ni nonro margi tudo jopuonjre 5 gi tim makamano ka jopuonjre 3 to Jamin Buche oyudo ka ler ka pamba kendo kwayo doho mondo wegi thuolo. E kindeno jopuonjre 4 to we thuolo kod chik mar biro bedo joneno e burano. E nyim jang'ar bura Dr. Douglas Ogoti, achijego nodagi ketho makamano ka koro doho oweyo gi thuolo kod omenda maching maromo gana 30 moro ka moro. The accused shall each be released on a cash bail of 30,000 or a bond of 100,000 plus one surety of similar amount. There will be no adjournment. There will be no application for adjournment during the hearing of the case. Burano biro duoge doho tarik 15 dwe mar 6 gani ka doho ochiwo ndalo 4 mibiro winje. The mention is 15th of June. First hearing 22nd and 23rd of June. You know, in criminal matters we have dates 29th and 30th of June. Pomachielo skund yawuoyi ma Chesamisi e sub-county ma Kimilili e county ma Bungoma olor apoya bang' jopuonjre wang'o mwandu ma nengogi pok oyangi otieno ma piny rugo kawuono, gino moweyo ka 33 kuomgi ondhi kod obila. We responded as a security team, tukakuja tukapata wanafunzi wametoka na leo tuko hapa. Kuna vitu waliharibu, lakini tunaendelea investigate tuone uhalifu vile ilifanyika. Na this morning make sure watoto wote wameenda nyumbani. Oko kuom jonyuol kod jodak e alwora ma skundno oseyo tend skundno kuom rem ka okang' ne jopuonjre mag skundno kata bang' temo ng'anyo otieno ma piny rugo Jumapil. Nimepokea simu ya kwamba mtoto wangu wako Kamkuya kwa police station. Nimefika pale nikakuta mtoto wangu na wengine watoto wadogo wachanga sana, watoto wa grade 10 wenye hata huwezi fikiria wanaweza fanya kitu kama strike, hata wana network yoyote strike. Sasa makosa inatoka kwa principal wa shule, sababu principal wa shule watoto walianza kumprepare mapema ya kwamba watafanya strike, lakini hakuchukua majukumu, hakuchukua tahadhari. Ne manonro dhi nyime mar yango gi madine kel mach manyo wang'o kar nindo mar skund yawuoyi ma Maranda e kar chung'o Odura ma Bondo. Jopuonjre 5 ma gin achije mitudo kod mach makamano koro we thuolo gi doho ma Bondo gomenda maching maromo gana 30 moro ka moro. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.